Oimre. Okay. Isechegi en seche mobenwa bedo ko atanga hinya. Nikechu koth mabiro ok wang'eyo no obiro maromo nade. Emomiyo koro akwayo waduto mondo wabed kwa tang' to wabed kwa warango jowetewa kuonde mantiere. To seche ma muhulo biro mang'eny mohingo kaka uwezo kaka upobene entiere to nyaka watum gik moko adek ma muhimu sana sana. Wadwar yore duto tetete mondo kik wabed nwa wachomo pigno direct. Nikech kalure kod kaka ohula biro ntiere gik mang'eny ma pigno ting'o. Ma seche moko gin gik manyalo hinyo ngimawa. Emomiyo wakwayo uduto temuru yore te kaka nyalre mondo kik ubed into contact kod pi mamol. Seche moko pigno ting'o chemicals mo kuonde mamoko. Seche moko pigno ting'o insect animals moko manyalo hinyo dendwa. Emomiyo wadwaro ka nyalre ka yore te kik wabed into contact. To kochopo kama koro pigno